Kodhi mbele gi weche matuch kani jotij Lake Agro obago ng'anyo yala swamp kwedo dar mar jatendgi ma ochung' ne jotije kambi no endo. Jotije go mar kambi mar Lake Agro mong'ere gi pith mar niang' Yala County ma Siaya manie county ma Siaya ong'anyo ka gidwaro mondo oduok jatendgi. Bende gidwaro ni kambi marego sukari mondo oger e Thiandiano mondo reg nienge mawuok e puothe makono mondo los tije ne rowere. Jotije go maromo 200 ne obago ng'anyo ka otelnegi kod jagoro margi Simon Omondi ka gikwedo wach mar sando jotije gi kinde mane kambi mar Dominion Farms okawo telo mar rego chele gweng'no. Amani iliwet ng'ato no Moses oduor oserito mwandu ni oserito mwandu makata gimikuolo gimitimo nadi onge West Kenya kalo no ka ndigo miyo ginyalo biro mondo gi university ne giro mna tich kokalo ko Moses no ko chopo kuma koro Moses ni igolo kaka ndigo nitero kamoro ni zoye kware kigolo ng'ato kuma manager ji 200 gi 80 ji madhi 300 itero jo manager ji 8 in payroll money promotion consent demotion and forced to resign. Gie sani Moses manyalo defend wani oka oter loka moro machielo kwa penjo gimomiyo ok miwa ni en odhi kucha wadwa ni Moses obika wadware koso kwadware onego be noblogo ka mondo ti kodwa kaka yando tiga kodwa to kata ka transfer ichako nanda larie dek to ng'ato dhi mako wachu ni tang'o matimore nitie gimore wachni. The way is not violence and intimidation, but it's in dialogue, and I would ask you all to keep yourselves calm and collected. I would like to go and speak to the management committee as well as the workers committee so that we can come up with some sort of a brief